Assembly. Gidich kocha takelo ujumbe margi kachiel gi Ken Ahero ukao. Wan wabiro ka gi jakom. Jakomwa mar chama en Gladys Wanga. Wuoi makoro ni e twach sani ni. Mani adieri mar wach. Wadwa pili wadwa dok e opposition. Wan wasebedo e opposition higni te. Wan gi baroni e 2027. Waol gi opposition. Jomoko wadhi e opposition. Wadwa loso serikal mondo wakel kanye. Tuko tayari. ODM.